nyiri bende telo e languages. En ang'o mok timre ne nyithiwa ma nyiri be piem makare gi yawuoyi? Gima dawachi kuom piem mar sciences niendi, nyithindwa ma nyiri ok yud thuolo makare mar timo science giendi. Ji oketo wigi ni chwo emong'e science, chwo emong'e kwano. Kata japuonj be kata dhi e klas to kaka opuonjo mana kong'e nang'ono ni chwo emong'eyo, nyiri ok ong'eyo ahinya. Kata methods motiyo godo en method ma ok kony nyiri ng'eyo gini maber. To kiyudo ewi dhano onge pogruok mar science, onge pogruok mar art based subjects. En ni wan gi rem, to rem nochakore chon. Nya wacho nyoro ndalo mane wasomo kane wadhi A level klas 14 to ni wacho ni iyiero art kata iyiero sciences. To nayudo ni nitie mana only one school e Nyanza ne nyalo miyi dhi tim sciences no. And nokawo nyiri 35 kende. Koro nyiso ni modong' tudhi adhiya art ute. Mano na school mane? Ne en ng'e angals kende mana timo arts. The rest kaka nadhi luok ne en na arts ne nitiere. And the rest were art. Rang'ala gini go art te. Koro mano ne nitie ng'ikruok ma onge opportunity ma ji timo gang'ono, ma ji timo godo, ma nyiri nyalo timo go science kata kaka ne gidwaro. Sani ka gino osedhi adhiya kamani kendo, iyudo ni ka nyathi odhi e skul, ochake gi japuonj chakre klas 1 kodhi mbele girigo ero. Iyudo ni jopuonj mag sciences gi maths giendi gin na jopuonj machuo, to giyudore mana e klas 4, 7, 8 girigo ero, giyudore secondary. Kata kidhi e lab technician en mana dichuo, onge nyako ma lab technician girigo ero. Koro iyudo ka nyiri dhi umore ang'ono e languages go, arts girigo ero, kech gionge mentors jok moko manyisgi ni kar ka be unyalo bede. Nyamiyi kendo example ni Pangani Girls, nikech Nairobi schools thothgi jopuonj gin joma mine. Koro ing'eni joma mine gi puonjo kwano kochakore klas 1 nyaka klas 8. Kendo gin gipuonjo kendo secondary girigo ero. Koro nyithi Pangani ne loyo ga ji. Ndalo mane Pangani en Pangani cha. Kane pok oket kane pok oket national. Ne gin iloyo ga kwano nikech ne opuonj nyathi ma nyako ne opuonj gi japuonj ma miyo kochakore klas 1 nyaka klas 8 nyaka secondary. Koro nyiso ni sciences gi kata maths giendi nyathi moro amora nyalo timo komiye ranyisi maber, konyise ni ma itime atima kaka itimo. Ting'e ni chon kane nyathi ma nyako mari ka ahinya kwano kata science e kor gweng', tikoni ma nyako malich machal nane niendi. Idwa kata ni mondo chal kata ni okin dhano malong'o, yani ok miyi jing'o maber. Koro miyo ne waumore mana ng'ono e arts giendi gi languages gi ma koro walung'ore nikech language no to watiyogo pile pile kwa puro, kwa tedo, kwa timo ang'o, kwa go mbaka, watiyo gi language no. Koro nwaberie moloyo gimoro amora. Kato jopuonj bende okawo dhi kodwa kano ero. Koro miyo sani en olit nikech sani iyudo ni nyithindo manyiri what we call ni STEM gitimo maber gitin. Koro miyo kata wan bende antiere apart from university mapuonje, wan gi Forum for African Women Educationalists, watemo promote science STEM among girls mondo ging'e ni science ni ok en gimoro ma ni yawuoyi kende manyaka time. And why science ok ema koro kelonwa mbui giri giendi, technology giri magi te dhi e science. Koro ka wacho ni mbui wadok e chien, to nyiri onge. Joma ng'ama bedo nwa computer scientist, joma ng'ama bedo nwa daktache, joma ng'ama timo nang'o onge. An kata kirango science no be mami kata timo kata na medicine giri giendi. In pare ni chon kane kata kwadhi konyore ka kor gweng' to nyamrerwa en miyo. To kidhi e osiptal gynecologist en ng'ano, en dichuo. Ema choli, ema timo kiang'ang'o girigo ero. To deber ka wayudo nyiri mang'eny bende. Obedo daktache ma kata ka nadhi konyora. To ng'ama chola en dhako wadu mung'i kaka gino process no dhi. Dichuo choli to kia ni iwinjo nade. Makoro waseng'a, waton wase jopuonje, koro waseyo attitude kendo waseyo sirkal ni pok oketo maino mang'eny mondo mi nyithindo manyiri bed gi lwasi makende mar loso ang'ono mar bedo scientist. Kech science ni be magibo timo godo kata mana gibiro bedo godo engineers, gibiro bedo godo ang'o gir